Jopuonjre mohewo 200,000 pok odonjo e junior sekondar nyaka sani kaluwore gi migawo mar somo. Nonro yango ni kaunti ma Kisii nigi jotich manyawawa mohewo 1,000 ka moko kuomgi onge kod obok mag somo. Tunapata wagonjwa zaidi ya 100, karibu 110 kila mwezi ambayo wanahitaji damu. Kwa hivyo hiyo ni idadi kubwa sana, kwa hivyo tunahimiza watu waendelee kuja kutoa damu. Jochiw thieth e kaunti ma Samburu wacho ni kaunti no onge kod remo moromo minyalo med jotuo. Arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV weche manyien ma kage kacha wasebedo kwaluoni gi konde mopogore opogore ma pacho ka daher mondo mi koro ne yudgi yor adimba. Nyinga en George Bati. Machiegni Jatend piny Kenya William Ruto kawuono yawa yanga hospital mar AAR manitie Kiambu. Hospitalno oket e rang'iny mar level 5 kendo onyalo ting'o jotuo manyalo romo 140 e wards mage. En hospital mani kod gige thieth matiyo kod lony manyasani kama oting'o wards mag joma ngimagi nitie kamarach mong'ere kaka ICU e kind mamoko. Bende hospitalno mar AAR ma Kiambu omuonyo omenda manyalo romo bilion 3.5 ka osire kod riwruoge mopogore opogore maneno ni ochop rang'iny mar gedo mare. We assure you and your government of our firm commitment to the health and well-being of our communities, and we hope to play an increasingly significant role in the expansion and access to quality and affordable healthcare in our country. In fact, we are committed to putting up additional modern hospitals and clinics in various parts of the country and throughout Eastern Africa in the coming years. The most efficient way of delivering on our health objective is to create a seamless partnership between the private sector and the public sector and be able to dissect what best can be done by the private and what best can be done by the public sector and everything in between. Kaunti ma Samburu bedo gi nok mar remo maromo 20 dwe ka dwe, ma en kaluwore kod kwan maduong' mar jok mawito remo mathoth e monj mag njore ma itimo gi achije mag kuo mag jamni e alworano. Laktar Ndeki Lokolwai ma en apisa maduong' mar weche mag thieth Samburu wacho ni kapo ni kaunti no nyalo yudo 200 mar remo dwe ka dwe, to chenro mag thieth nyalo medo berore e alworano. Spika mar kaunti ma Samburu Fred Lenges to wacho ni atamalo 50 mag remo manitie ute mag thieth ithoro med jok ma oyudo hinyruok e monj mag njore, ka kuom mano jodak makono imedo kwa mondo mi ochiwre mar golo remo mar reso jok mani kod dwaro mar remo. Vita inaendelea Samburu kila wakati. So unakuta hata hii damu tunatoa zaidi ya consumption ya 50% ya damu yetu inaenda kwa victims ya gunshots na wale watu wameumia au wamekuwa victims ya vita. Na ambaye ni hiyo ni kitu pia najua serikali wanashughulikia maneno ya wahalifu na kuresolve conflict ile inaendelea sahi. Na hii ndio muhimu ya kutoa damu. Hospitali yetu ya Maralal tunapata wagonjwa zaidi ya 100, karibu 110 kila mwezi ambayo wanahitaji damu. Kwa hivyo hiyo ni idadi kubwa sana, kwa hivyo tunahimiza watu waendelee kuja kutoa damu kwa sababu tunaokoa maisha. Damu hakuna mahali inatengenezwa. Damu inatoka kwa wale watu wana volunteer. It's a voluntary. Unakuja unapeana damu ndio uweze kuokoa maisha ya watu. Na kwa leo tumeanza hii ya kuchangisha damu kuanzia leo mpaka tarehe 28, na tungehimiza watu wakuja wajitokeze ndio waweze kupatiana damu tuweze kuokoa maisha ya watu. Governor mar County ma Nairobi Johnson Sakaja ochako chiwo gige thieth e osiptende mag piny owacho manie County ma Nairobi. Bad migawo mochung' ne weche mag keyo gige thieth KEMSA ema ogolo gige thieth ma nengogi nyalo romo Sh244. Gige thieth ma Sakaja chiwo biro konyo ute mag thieth man kod fuok mopogore opogore e County ma Nairobi. Governor Sakaja jiwo chenro mag thieth ka omedo keto e timo kuom paro mane ochwal kod aput mane nono weche mag thieth e County ma Nairobi.
Tumekubaliana madaktari wale wauguzi wote ambao wanahitajika wapatikane, equipment ambayo inahitajika iwekwe. Wakati wa NMS hospitali nyingi zilijengwa lakini hazina kitu ndani. Hiyo ni hospitali ama ni social hall? Ni structure tu, ndio? So we have agreed we are going to build the capacity to equip and to staff all of the facilities that were built zote ambazo ziko Nairobi. Your Excellency, our order fill rate, how many commodities we can give you, has been at 18% when you left KEMSA. That for every 100 we can only give you 18. Today we are proud to tell you that for every 100, while you were away, we have come to 73. So we are able to give you 73 for every 100. It is not the best. We don't want to be there. We want to go until we get to 95. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga omedo jiwo ni obiro chung' kod jopiny makalo e matek kaluwore gi pek mar ngima. Odinga oramo ni chenro mar yiero nyaka non kendo loki mar tieko kuo mar ombulu kata loko kwan mag ombulu. Omedo ni gibiro medo kwedo tend William Ruto e romo mag Azimio la Umoja One Kenya magichano timo Kisii kod Kisumu e giko dira. We have had very cordial discussions with members of the Senate, and we have shared information. They have also briefed us about the development in Parliament in general. The changes that have taken place, I'm happy to announce that our leadership in the Senate is now the leader. The minority leader is Honorable Stuart Mazayo, deputed by Honorable Senator Enoch Wambua from Kitui, and the whip is Honorable Ledama Olekina, deputized by Honorable Edwin Sifuna. Duond bura mar Democratic Action Party of Kenya DAPK oyiero Eugene Wamalwa kaka jalo mabiro laro komtend piny Kenya gutiko mar DAPK e yiero maduong' ma 2027. Wamalwa omedo seyo sirikand William Ruto mowacho ni odhuro ting' mapek ne jopiny e chenro mag osuru. Kagisingo mar keto tesre piny owacho mar Ruto, jotelo mag DAPK wacho ni gin e riwruok mar Azimio la Umoja ma obadho mar William Ruto ok bi makogi. Wale mmekuwa mkiniunga mkono kama kiongozi wa chama, tafadhali tubadilishe hiyo support ambayo mmekuwa mninipatia Mheshimiwa Eugene Wamalwa ili aweze kuongoza chama chetu. Tumsaidie 2027 akuwe kwa ballot kama presidential candidate wa chama chetu. Na kila chama inatafuta hapo tu. Hakuna chama inaundwa ikae bure bila kutafuta uongozi. And that's one of the things that actually drove me into accepting, because Eugene wants to move on to that high office. Lazima tumunge mkono. Tutatoka bila uoga. It is now time ya kusema hapana, ya kumwambia watu wa Kenya kwanza mahali inji imefika. Yale tunaona katika Kenya, ile wa Kenya wanapitia sasa, hesabu yote hiyo sala haitasaidia. Hiyo maombi haiwezi kusaidia. Ramogi wamedo dhi nyime kod weche mamoko kamoro ne manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta biro dhi nyime kata biro telo ne jo kanyo mamoko mag riwruok pinje Afrika AU e chuo wang'e yiero ma piny Nigeria. Uhuru biro telo ne kweth mag ji 90 mabiro dhi chuo wang'e e chenro mag yiero e piny Nigeria, yiero mochan timo tarik 25 mar dweni. Jonon yiero biro chiwo lipot ewi yiero duto mag piny Nigeria ma ok gidok nyakonchiel kagitiyo kod chike mag yiero mopuodhi kod riwruok mar pinje Afrika AU. Wadhi nyime nyaka Ramogi kod weche mamoko mabende tuchonwa gi kinde kata mabende wayudo kawachoko ni kagi kacha put magwelo pach jopiny kod jokanyo ewi chenro mag bero ngima obila
ochopo e kaunti ma Homa Bay kawuono. Romo ma kamano notimore Kabunde kama jopiny ne otwak kod obila e wi kit lokruok ma onego ketie tim e bar migaono mar obila. Jokanyo mag aputno kaachiel kod apisas mag arita kwe e alwora ma Homa Bay notayo romo ma kamano Kabunde. Romono obila noyudo thuolo mar keto e nyim aput gigo ma de giher mondo mi ketie tim e migaono mondo giti e yo makare. Apisi mar jaod bura ma Rangwe Lilian Gogo chako chenro mar medo tiego rowere ma osesomo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko madiere to pok oyudo tich nyaka gie thuoloni. Moko kuom puonj ma ichiwo ne rowerego oriwo yore mag chako kedo kata kendo rito ohala kaachiel kod ikruok makare ne tije mag andika. Rowere maromo 38 mawuok e wards 4 e kar chung' od burano mar Rangwe koro oyudo tiegruok ma kamano mondo mi gibed kod lony mar chugo tijegi giwegi. Gogo wacho ni rowere mathoth masomo kata mosomo pod onge kod tije kata ohala magitimo kaluwore ni gionge ng'eyo kaka ginyalo yudo tijego ahinya to mag piny owacho. Adwaro ni wang'e chak gi joma tindo, wantiere nyaka gi mine be wadwaro ni mondo wang'e. Nitiere jowa ma yudhe ma osomo, an ka gi yudhe motiegore okang' mamalo. To joka ma nyithindwa gionge gi tije ma gitiyo. Kendo ng'eny gi nitie mosebedo oko kata higni 2 moko higni 3. Adwa ni mondo awuog oko kaka min Rangwe. Mondo atemane ka wanyalo yudo gima wanyalo kete lwet nyithindwa gi. E yor ohala kata duongo ne gi ofise ka gi kacha. Ka walalore e yore ma youth mar Rangwe nyalo konyorego ka gidhi mbele bang' somo margi. Waseyudo ni Kenya kae chandruok maduong' en ni nyithindo tieko skul lakini kuma gidhi e bang' skul otamogi. Joma tindo mane kagi ng'eny gi onge kod tije kata obedo ni wasome e okang' mopogore. To mheshimiwa wuok oko mar neno ni empower joma tindo kaachiel kod mine. The youth are the largest percentage of the people here in our country, and there's no better way to implement things without the youth. And from the 3 things that we've learned that are really a scourge in our country and the global and the world at large, we have HIV, gender-based violence, and teenage pregnancy. Riwruok mar Imarisha Dada oriwore gi jopuonj kaachiel kod jonyuol e kaunti ma Migori e chiwo puonj ne oganda ewi iye ma ohiu ma bende medore kuom nyiri ma johigni 10 nyaka 14. Gilero ni nyange mag nyithindo ma nyiri kaachiel kod timbe mag bedo achiel e kind rowere e gwenge makono nyayo iye ma ohiu. Gichano chiwo puonj ne nyithindo ma nyiri gi yawuoyi kaka yo mar geng'o iye ma ohiu. Bende gikwayo sirikal kaachiel kod riwruoge mamoko mondo konygi gero sikunde gwenge ma Kuria mabiro bedo kuonde mag resruok ne nyithindo ma nyiri ma oringo nyange mag nyiri gwenge makono. Morality is a big issue that needs to be addressed using education trends. Maybe in the new curriculum we would want to address issues of health education. We want to have interventions. We want to partner with people who are really interested in curbing the early marriages and the teenage pregnancy. We must empower our children through education. We must take our girls to school, and the parents, I am urging you, protect your children. We want to actually start engaging in conversation around trying to look at some of the drivers that are driving these girls to actually to get the point where they become pregnant, and we'll be able to actually engage in conversations with these girls, engage in conversations with young men and boys, so that we can be able to see how we can be able to look for mitigations for these factors. Kodhi e weche motende gi weche mag arita kwe ni obila mag okwach kich ochwalo kwayo ne doho ka gidwaro mondo
mege kanda mar tipo mar wang' dede kata CCTV koa e dala manen jatend migao mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i. Gidwaro mondo gimane otimore dala Matiang'i ma Karen kochakore sa 12 mar odhiambo tarik 8 mar dweni nyaka sa 6 mar otieno mondo mi yangi. Doho ma Kiambu omiyo bilago barua kata oboke mar nono kanda mar CCTV mane omako gik manotimore e dala Matiang'i. Kwayono ochwal e nyim jang'ad bura mar dohono ama Milimani Wandia Nyamu ka apisas mag okwach kich dwaro tipo mar wang' dede mondo chiw ne jatim nonro maduong' Eunice Njue. Jotelo makojolo mag duond bura mar Jubilee okawo apisi ayanga kendo singo mar tego duond burano. Ka oloso e kindeno, jagoro makojolo mar Jubilee Kanini Kega onyiso mor mare bang' kawo lemo makamano ka osingo ni chenro mag winjo bura ma odonjne godo jagoro mar gi machon Jeremia Kioni, jalup jakom David Murathe kod jakeno George Gishoti ibiro timo e yo mahuyanga. So from today, we will be operating from here. We will make sure that the process, the disciplinary process, will take place and make sure that we give those who are suspended fair treatment. We will be fair to them. We have already communicated to them, and I am hoping that in due course they will be able to appear before the organs of the party which are charged with that responsibility. But we are happy that we are now united as a party. We are happy that we stand for peace. Ramogi mane makelo e giko mar weche manyien makagi kacha gi thuolo niero kamano kuom kete Ramogi TV mathoth ahinya kelo ni koromo sa 1 gi sa 3 weche manyien mag ng'ich welo kachiel kod oimore. Med mana kete Ramogi TV nikech bang' ma beneno ka DJ Vic oseikore yo makare kendo gimudhi kela paro ni en gima lich. Ng'eni malich no kawuono en kaka en Wednesday iluongo ni Ladies Night. Gik moko koro dhi bedo mili matamre gi nono kaka sa medo sudo. Ka kamano puoch gi pak nyinga en George Bati.